Ramogi en tarik 8 dwe mar 12 higa ma 2022. Ini wang sa ne weche manyien e chenro mar ang'ichwelo. Wantiere kod mathoth ma wa ikoni kotenore kod weche mag yiero mabende timore e ward ma South Game ka achiel kod weche mag Azimio chungo kanyo romo. Mano beni bago tarik 12 dwe ni mano odiechieng' mar Jamhuri. Nyako Ramogi weche mathoth otimore magi e moko weche ma omiyo pek. Dwar pesa kuomi kendo no bage alap ma Jacaranda odiechieng' nyasi mar Jamhuri. Machiegni Nyako Ramogi par ni nyalo tudori kodwa e namba wa manari 3 bende yudo wa kanyo e mbui mag oganda kama oting'o Facebook, oting'o Twitter, oting'o YouTube kachiel koda Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Winnie Adoyo. Jia Beach dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Bondo Sub County tok tulo muoch e kar luto mbulu ma Kambare e kinde ma yiero matin mar ward ma South Game ne dhi nyime. Wachore ni tulo no muoch e kind kweth ma siro jochung' moko ariyo e yiero. E kar Saa Beach mar Onyango, chenro mar yiero e tesend luto mbulu e skul primar mar Kambare no chungi. Wachore ni jogo mapok ong'ere no monjo tesend luto mbulu no koting'o gige lweny makoch. Pende, kite, rungu kachiel kod gige lweny mamoko no kawo pap ka jogo masiro jochung' mopogore no moko lweny. 10 minutes to 11 when a team came to attack. Wachore ni lweny nitiere ajali mano lelere kaindi kaluwore gi kaka ne giringo giwuok ka giringo makite no makogi. Wuok nadhi go kura ne ng'ata to kachopo kama onego be nadhi go e kura to jomoko donjo gi geche mang'eny. Ka gidonjo gi gechego to ne gin jok ma chalo opponent magwa. Koro ka gidonjo to wan giyudo kwa chung' e gate. To seche ma gidonjo no to gilore geche gi ka gibiro to gidwaro mama moro miluongo no dhako en nyamrero e gweng' ka. To giyudo mama no, ma ka giseyudo mama no to gimake to gichako goye. Achiel kuom jogo masiro Brian wacho ni ne rik gine yom marango kaka chenro mar luto mbulu dhi nyime kod Brian kama ne gifwenyo ni nitiere nyamburko moro mane rik luwo bang'gi kiling'ling'. George wacho ni sama ne gichich magichung' e kama ne jogo monjogi kod kite. Koro kawuono na antie an mana nwasechako wuotho kode gokinyi ko wang'iyo kaka kura dhi e polling stations gi. To kwa wuok e polling station mantie Dokrera Primary School to mtoka moro ne trail wa marachar KCQ Double Cabin. To kwa chope diere yo kamano to loro nwa yo to mtoka moro chako wuogi chien. Ma wuogi chien cha obiro motuomo gacha ni mae mana na riembo to ji olore igi to ng'ato bayo kidi e marani mano ting'o brand cha be jok moko dhi gi ludhe. E kinde ywaruok ni mane okawo thuolo maromo seche 2, nyamburko mathoth mek jachung' mar ODM Polycarp Wanga nochiel kod kite gima nomiyo achiel kuom nyamburko go ong'ielore moweyo joma ne nitiere iye kod hinyruok maricho. Gi kanyo ema kweth machielo noluwo nyamburko no motia e mach. Kuom hawi maber joma ne nitiere iye no resi moringo de od thieth. Mpaka wakachoma mpaka magari wakafanya nini, wengine wamedungwa na kisu, wengine wamekatwa na panga, wengine wamepigwa na marungu. Haijatufurahisha kabisa, lakini sisi tulikuwa tunapigia Otuo Mpolo kura. Lakini chenye tumeona leo imeshtua wote, watu hawajapiga hata kura vizuri. Kane giloso kod jofwambo ete sendo bila ma akala, moko kuom jogo masiro Polycarp Wanga mar ODM okwedo tim kamano ka giseyo bila kuom rem ka okang' sama chon ne jogo mane ochako lweny no. Kora kenti polis nyalo konyo ng'ama chal nadi mane kwa biro go report ko konyo wa kanya ko yata ki hinyre e field. Ano kunne wang'e ni gini gir lweny kada wang'e ni giro lweny da waikre wabe. Korka kore Polycarp Wanga osiemo joge duto ko jiwo gi mondo ginyakwe. Abiro ka polis ka wago report ne timre ni kech ma gimo konya liye. Okonya iye kabisa. Kech kata mana in kit ko tim ni gima chal kama. Ikaka ng'ei inyalo timo kitabiani. Enyiso tabiani kaka chal awuono. Komanda mar obila ma Game Charles Chacha oyango tulo no ko wacho ni nonro osechakore kendo kang' mar chik ibiro kawne jogo moyudi kod ketho mar kelo tulo e yiero no.
Gima lich ni mano mana yiero mar ward. To en gima rach ni kar mondo koro ne en gima watang' ne jomoko kwe mani e gwenge watiyudo ka koro kendo tudo makamano koro nyiso ni ji ok ng'i gima duong' ma en yiero jatelo makare. En wach malit nikech joma nyalo yudo no kedo gi seche moko gin ma joma giwuok e gweng' achiel giwuok e ward achiel. En yiero ma bende ka osetim to jotelo dhi timo tijegi, jok minyo gin jok midong' godo machiegni. Paro ni en makosa maduong' kar en gima odhi ataro ahinya gi kaka onego bed ratiro mag oganda. Kata kamano en gima pod ibo timie nonro kendo ang'e ni okang' mar chik ibiro kawo. Kawadhi nyime ni kweno mar ombulu mar yiero madundo mar kom Senate e kaunti ma Bungoma dhi nyime ka igeno yangi jaloch odiochieng' makiny. Ombulu madundo ne ochakore sa 12 mar okinyi, kata kamano ji ne ok owuok mathoth kipimo kod kwan ma ne igeno. Yiero ne oywayo jochung' 11 ka spika mar od bura maduong' Moses Wetangula bedo achiel kuom jogo mane oluto ombulu margi. Kata doko ni kwan matin mar ji nowuok oko goyo ombulu margi, jochung' mopogore opogore nyiso geno margi mar yudo duoko makare. Romo manyo ichano gi riwruok mar Azimio la Umoja tarik 12 dweni koro bare. Tend Azimio lando ni romo margi no manyo gichano ni timre alap ma Jakaranda e buore Nairobi koro ok bibedo. Ilero manyo chiw gi jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi oyangore ni romo no koro ok bibedo. Wira ni jodito mathoth mag riwruogno ni kod chenro mamoko magibiro bedo ka gitimo e odiochieng' no ma bende en odiochieng' maringo nyasi mar Jamhuri. La Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022 as earlier planned. The cancellation of this parallel Jamhuri Day meeting has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after. Now, those engagements were awaiting confirmation at the time the announcement of the parallel celebrations were made. But since the confirmation has now been made, we have therefore to clarify. Buche moko ariyo chwale do makwedo kang' mar piny owacho mar Kenya Kwanza chugo agulu mar hola mar Hustler Fund. Riwruok moti Sindirinda Ugatuzi ochwalo bura ka kwedo yo ma ochuog godo agulu no. Launch the Hustler Fund for top this so-called Hustler Fund. Wadwa ng'eyo the following, no pesa ni o akanye to dhi kanye nikech mano ok onyiswa. Mar ariyo, board ma govern pesa ni en board mane nikech according to the act oripo be ni wang'eyo ni en board mane. Secretariat CEO en ng'ano, pesi kolal to dhi ir ng'ano. Ibro dhi Facebook, ibro dhi Twitter, kose ibro dhi WhatsApp group ibro wang'e pesi. Riwruogno dwaro ng'eyo jokanyo mag board mar omenda no eka bende ne ogogi chape oboke ma pacho ka kama pisi margi nitiere to kod ka bende ne owalgi. Giwacho ni onge nonro malongo mar kambi moyiedhi ni Hustler Fund ka bende od bura mamalo pok ni opodho omenda no. Operation Linda Ugatusi bende dwaro ng'eyo kama omenda no wuokie kanyakla kod gimomiyo ng'ato nyaka chiw nonro mare mopondo kaka namba moyiedhi mar aguch omenda e simb jopiny maong'ere kaka pin namba, M-Pesa ne jogo matiyo kod namba mar Safaricom. M-Pesa pin mari kawo seche ma ng'ato biro golo go pesi M-Pesa bu pesa olal ibro dhir ng'ano. Fintech company mitiyo goni waparo ni en fintech ma jo Nigeria ama Russia kaka ni winjo wach man Jose Camargo cha. Burano nywando bad migawo mar omenda bengi maduong' ma pacho ka CBK kod bengi mamoko kaka KCB, bad migawo machoko osuru KRA kod mano marango pesa mar rutaya RBA. Kwethgo duto idwaro ni mondo gol chung' mar gewi hola mar Hustler Fund. Have KCB Bank, wasav Safaricom,
waserve Attorney General kaka advisor of government, waserve cabinet mar treasury, waserve KRA, waserve NSSF, mondo ginyiswan pesa ni obedo structured na to pesa ni odhi nade. Linda Ogatusi okoni Attorney General ne okosomo piny owacho rieko ewi luwo lai mong'ith eketo e tim aguluno. Parliament mane oyiero MPs no mondo olosnu sheria kaka pesu tiyo. Pesa no kokali i parliament. The budget controller onyiswa ento pesa no wuok ofuko mane kadhi ofuko mane. Bank account mari en mane. To pesi no ni bank mane. To ka idwa wuok ani wuog nade nikech ok inyal donjo kuma ok inyal wuok. Riwruok mar Operation Linda Ogatusi kod dwaro ni mondo doho gol ng'eto mabiro chiwo ler makende wi omenda mar jogo mayuto gi ne piny mong'ere kaka Hustler Fund. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Milimani Court, Nairobi. Commissioner mar IBC Francis Wanderi ma en achiel kuom commissioners ang'wen mane obalo kod jakom margi Wafula Chebukati ewi duoko mar ombulu mar jatend piny Ogwetao motelo ne aput mananogi chako tich odiochieng' makiny. E oboke mare mar Gwetao, Wanderi wacho ni kinde chamo muma mar apisi ne okuong'ore mar rito kendo tiyo kaluwore kod chike, kendo ni mano e gima ne otimo e kinde mane oneno ka lendo mar duoko e ombulu jatend piny ne dhi ataro. Okoni ong'ado mar Gwetao kaluwore kod weche mag achaya ma ichayego ma okelo wichkuot nyaka ne familia mare. Oluwo ni ok Ogwetao nikech en gi ketho, to nikech ohero Kenya kendo dohero neno ka jo Kenya obiro yudo duoko makare mag ombulu. E oboke no bende okoni en gi geno ni chike ma pacho ka biro rito jo Kenya kendo piny owacho biro chuogo duol mochung' ne ratiro kod adiera. Wanderi koro kelo kwan commissioners mosegwetao chopo adek bang' Justus Nyang'aya kod Juliana Cherera abene osegwetao ka Irene Masit osiango mar dhi chopo e nyim aput manyo cha ochuogi mondo mi onon commissioners ang'wen go. Kawadhi nyime ni piny owacho osingo siro kuonde tiegruok tije lwedo kaka yo mar jiwo yuto mapachoka. Jatend piny William Ruto kondi mondo piny Kenya opiem kod pinje mamoko gidhi keto maino e yo tiegruok makamago. Maraka jafwambo marwa George Batilero migawo mar somo singo medo sir mag omenda ne jopuonjre mayudo tiegruok makamano. Ni ma piny medo lokore kendo pinje piem ewi rang'iny mag tiegruok ma jotije ginigo. Piny Kenya ok odong' chien. Jatend piny Kenya William Ruto singo sir ni kuonde tiegruok ahinya mag tije lwedo mar jiwo nyalo mar jotich ting'o malo yuto margi kod mar piny Kenya. Our presence at this event signals the government's readiness to partner with tertiary institutions and specialty events to forge a clear pathway for Kenya to deepen its competitive technical capacity, increase the number of highly skilled technical personnel, and assume global leadership in the transformational innovations and build an efficient engine to power growth in every sector of our economy. Ruto manoloso e mbalariany matuke boma ma Nairobi e kinde chako gedo mar od somo okoni piny owacho dhi tiyo kod lony makamago e nyayo dongruok mag kembe pachoka. With appropriate support, the university can produce factory and machinery parts, including motor vehicle parts for the local market and export. And I look forward to building the bridge between your workshops, your laboratories, with the eventual industry users, so that we can create the nexus and create the ecosystem for us to be able to use and leverage on the knowledge and skills in building and supporting our industry. E kinde nyasi no, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu yango ni migawo mar somo dhi medo chiwo sir mag omenda ne jopuonjre rang'iny mag diploma kaka yor medo kwan jopuonjre mane kod tiegruok manimba. From this coming year, we will be able to make available, Your Excellency, capitation funds for the diploma students, because we want the university also to continue offering the technical programs and the courses that were being offered before when it was a national polytechnic. Jatend mbalariany no Francis Aduol okoni gi ikore mar medo tego tiegruok mabiro miyo piny Kenya piem kod pinje mamoko
Ka gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wacho ni gidhi makore kod mbalariany no e bero county ma Nairobi. Besides offering education at the diploma level, the college shall offer as well programs in technical teacher education with the aim of providing graduate teachers for our TVET colleges. I hope, Professor Dole, we can partner again between myself and you, between the county government of Nairobi and the technical university to provide practical solutions that are needed for our country. Kaluwore kod siso mar jiwo dongruok ahinya mag kembe, piny Kenya nenore ma koro keto maino e jiwo lony mag tiegruok tije lwedo kaka yo mar tego chumi mathurka. George Bati, Ramogi TV. Od bura opuodho ji 7 manogwel e duol mochung'ne pok mar omenda madhine counties mapachoka, Commission on Revenue Allocation. Jod bura go bende oyie kod lipot maduol machano weche mag omenda manochwalo nying jogo. E listi manyocha chwal gi kweth manok, od bura opuodho nying Wilfred Koitamet, George Jalango, Midiwo kod Fatuma Gedi Ali. Kweth mathoth e od bura oting'o Benedict Mwasia Mutiso, Jonas Vincent Kuko, Isabel Nyambura Wayaki kod Hadija Nganyi Juma. Jabirogo manosir kod duon buche gi koro rito chamo muma. Nyakoromo gi kanyo bro kawe yweyo wa mokwongo, kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth ma waikoni e chenro mar Ang'ich Welo. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of Rumba. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi rude mane wuon gi omiyo sum kendo chuoyo gi pala e kaunti ma Homa Bay owito ngimagi okinyi ma kawuono. Laktar mane thiedho nyithindo go Charles Ochola owacho ni nyithindo go ne owito ngimagi kaluwore gi teko mar kwiri mane gimadho. Me nyithindo go Monica Tieno bende oyango ne ywaruok kinde gi anyuola mag jaode biro bedo ohinga mar kano ringre nyithindo go.
Kaluwore gi kaka ne waneno nyithindogi, inya ariyo mane koro wito ngimagi, chalo ka gima sum mane omigi ni mondo gimadhi, ne gimadhi mang'eny ahinya. To ma en sum ma dangerous kabisa, nikech en gima itiyogo e nego pest. Koro kaluwore gi kaka ne otimogi, sum no nodhi affect abwongo margi gi other organs margi. Koro kaluwore gi kaka ne condition margi chalo, ne wawitogi, ne ok ginyal survive kaluwore gi the magnitude of the poisoning manotimore. Niko na uchungu sana kupoteza watoto wangu wawili ambayo ni twins. Nilikuwa na call anybody who is willing to help me. Hata bill sijui nitalipa namna gani, sina kazi. Hao watoto wenye wamebaki bado wanahitaji usaidizi, sina usaidizi. Ninaomba serikali kama inaweza kunisaidia, inisaidie. I've really struggled with my children kama mother. Boke machike chope nyimdoho. Arrest. But the judge being independent minded, and that is why judges are above this funny civil activism, ordered them to serve. They never served the Attorney General, the AG, Inspector General. 2, they served personally Ahmed Rashid. They never. They came today also wanting a warrant of arrest to be issued. We clearly told the court that the lynch mob is IPOA. The lynch mob is the DPP for failure to comply with your orders. And the judge agreed that his orders were defied. And therefore, the plea was deferred to the 26th, virtually. The same day, our petition will be heard, virtually, so that the judge can give directions. Dual mochu Kenya ipachoka mano the National Cohesion and Integration Commission korosecha kobago romo e kuonde manere ruog siasa marazimio ni kod mbi eneno ni oywe piwang johera magge kalore kod duoko mar ombulu kama ne oyombie moluor Raila Odinga kod jatend piny masani William Ruto. Tend NCC wacho ni dwaro margi maduong' en riwo jo Kenya duto kendo nyisogi ni kata ne nitie pogruok ndalo siasa, sani jo Kenya duto gin gimoro achiel kendo piny owacho en achiel. Ka bende ber duto ma jo Kenya yudo kuom piny owacho onego dhine jite. Nyaka sani telo mar NCC ogoyo tach e boma ma Kisumo ka girado kod jopiny. Garnered enormous number of votes and of course did not pronounce the winner, but nevertheless life must continue. So we are coming to try and look that we must heal fast so that we can start really give out information. This message must now be known, because in the past we never really used to diagnose or analyze and say what has happened. Kawadhi nyime ni jotend arita e kaunti ma Mombasa osingojiwa arita ne jodak achiel kod welo duto matimo limbe kaunti ma Mombasa e sechegi ma oganda mathoth osechako bago nyasi mopogore mag skuku. E twak mare gi jofwamb weche, komanda mar obila kaunti ma Mombasa Stephen Matu okoni moko kuom kuonde mag jiwe arita gin gwenge mar ochuk mag arita osebedo katimore kinde ka kinde. Esitogo bende duol mar NTSA mochung' ne yore mag wuoth bendo jiwo derepe kata joriemb nyamburko kachiel kod jogo matiyo gi apaya mondo miolu chike mantiere magayo masiche mag apaya makidek timore. Gikwayo weg kambe mag geche jowuoth kaachiel kod loche maringe thuolo malach mondo miyo chiw thuolo moromo mar yueyo ne derepe. Makabeto gibed derepe mohewa achiel. Imarisha usalama Mombasa kona zote. Mtu yeyote anataka kuja hapa Mombasa asiogope sababu polisi tuko imara. Zile area kama Kisauni tumeweza kuweka usalama wa kutosha, maafisa wa kutosha kutoka kwa National Police Service na County Enforcement
officers, we are working together as a team. Tumeongea na hizo kampuni za the buses, the bus companies that are applying kutoka hapa kwenda pande ya Western, kutoka hapa kwenda nje ya nchi, kutoka hapa kwenda Nairobi, na hata truck drivers. Wote tumeongea na wao ya kwamba driver apewe wakati wa kupumzika. Tunajua ya kwamba hizo accident ama hizo clashes zinafanyika wakati driver amekuwa na ako na uchovu. Kata sim tupo site. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba mani ndote kontiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chakifala mekamna mezubana na chekia kisubere mambaru ni mekamna meja. Miel manyasani. Wasunge kando hapa ni kudensi. Kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro, Lind Ramogi, kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso, Sabichu Tieno, mana e Ramogi TV. Kapok ichako biashara, to gimokwongo nyaka ing'i location midwa tiye. Nyaka ibed gi barua, ing'i security makanyo. Koro kibedo gohala mabedo maber. Inuango ni ne ok yot ni. Buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the Kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien, ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi, ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakwara Mgajwang' romo mar nyiso ohala kod lony kar ohala mar Sarit ne ochopo giko tok dhi nyime kuom kinde mar ndalo adek. Chenrono mane oriwo riwruoge, jo ohala kod kembe maloyo 30 ne onyiso lony mayudore sectors ma opogore opogore. Achiel kuom weche ma onyiedhore en kwan mani piny mar rowere madonjo e pur makelo ohala ma dho ngere dendo ni Agribusiness Weekly Foko. Leronwa nonro ma onyisi gi riwruok mar Haifa International. Kembe kod riwruoge ma opogore ne oyuoro mar nyiso ohala gi lony e jumb nyiso ohala ma otisi kaka Kenya Innovation Week e kar ohala ma Sarit Center boma ma Nairobi. Riwruok marango okenge mag kedo gi kech kod chan, Haifa International ma en achiel kuom riwruoge mane ochopo e chenrono ne onyiso nonro mayango thuolo mar ojende e pur kod ohala, nonro mane gitimo higa achiel mokalo. Director mar Haifa e kaunti ma Nairobi Esther Kamau yango ni kata obedo ni rowere ni kod thuolo malach e paw pur kod ohala, nok mar omenda mar chako ohala kata pur osebedo ohinga maduong' ne rowere mathoth e thurka, ka omedo ni kaka Haifa gin kod chenro mar aria mar jolo rowerego. The social capital is one of the biggest gaps that a lot of the youth and the innovators, especially in agriculture, lack. They may have the ideas, but they do not know enough networks to be able to move those ideas to the next place. So for us, what Kenya Innovation Week does as Heifer, it gives us a platform to be able to showcase those innovators and give them a voice. It gives them an opportunity to be able to meet with other people. It gives them an opportunity to be able to share about their innovations. Olero ni atamalo 70 mar kwan jo Kenya gin rowere mang'enygi thath ni ginwang'o yuto ma pile pile
kawacho ni mbui kod simbe mag ong'we yamo ni kod thuolo maber ma jomatindo nyalo yude tiegruok mar yudo lony e chenro mar ohala kod pur. The youth themselves don't necessarily have to be farmers. However, they can do very many things across the farming value chain. They can provide transport, they can provide other value addition opportunities, but also they are very good with gadgets, so up-to-date information. And so for us as HEIFA, we decided to invest heavily on innovation, and particularly to work collaboratively both with the government but also with other agencies that are strongly focused on matters to do with innovation. Bende oyango ni riwruogno ochiwo tiegruok makende ne rowere ma onyiso lony e paw pur kod ohala, ka wacho ni gin kod lek mar miyo rowere mijing'o e weche pur, ka omedo kendo ni sekta mar pur en siro maduong' e gero uchumi ma pacho ka. We were able to bring a lot of our innovators also to come and articulate a lot of the experiences. It also gave us an opportunity as HEIFA Kenya to be able to acknowledge and graduate the innovators who took part in our Ayute 2022 challenge, acknowledge their successes, give them an opportunity to talk about what that journey has looked to others. Chenro mar nyiso ohala go timore higa ka higa kendo kelo kanyakla jo ohala, riwruoge gi kembe sekta ma opogore opogore, ka thor wach en nyiso lony manyayo dongruok e thurka. Weekly Foko, Ramogi TV. Machiegni wadhi e pap ne weche matuke. Kocha Mataska Robert Matano yango ikruok mar timno ne kedo e kindi kod timba adhula mar Bidco e tugo mibiro tugo gi kod chieng' ngeso, tugo mar lig ma pacho ka. Bang' orako manobag kod timno e alap mar Stima Club e boma ma Nairobi, Matano yango ni gidwaro dhi nyime gi duoko makare ma giseyudo e chak lig, ka gibiro chiwo thuolo ne jotugo duto mar nyiso talanta margi e pap. Nguvu zetu zote ziko kwa kuelekea kwa hiyo game, na players naona wote wako tayari, so itakuwa mchezo mzuri. Tuna mchezo 31, hiyo ni mitatu tu ndio tunaanza, na hiyo kidogo mafanikio tumepata kidogo, isiingie kwa kichwa zetu tufikiria kwamba tusha win. Bado tunataka zaidi, na tuna ile tamaa kuendelea kufanya vizuri na hizo games zinazokuja. So game yetu muhimu ni hii Jumamosi. Hiyo ndio muhimu kwa sasa, sio zile tumecheza, zile zimepita na hatuwezi fikiria kitu ambacho ishapita. Lakini inaweza kukumbusha kitu kizuri ile umefanya, unaweza endelea kufanya hata kama ilipita. Ramogi erokamano kuom budho kodwa e chenro ni. Nyinga Simfros Okinda. Warom Sadek, nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Winnie Adore. Number 2. Nonro nyiso ni midhusi mar corona landore kokalo kuom pige mawuok kaijir malware yamo. Walando tho mar Paul Otieno Nyaima mar Kaswanga Village, Rusinga Central, manotimore tarik 3 dwe mar 12 higani. Jonyuol ne gin mosenindo Paulo Nyaima kod Lucia Anyango. Joute gin mosenindo Peres Otieno kod Mildred Otieno. Nyithinde gin Akinyi, Kerina, Night. Wetene gin mosenindo Ouma, Okeyo, Owuor, Amos kod Oluoch Nyaima. Enor mosenindo Nikano Rodera gi Trufena Agutu kod Jekton Agandi gi Christina Nyangome. En jaduong' Asio, Hamis, Nobai, Osore, Kivila, Mutua, Tom, Vera, Sami, Patroba, Linda, Maxwell, Joshua, Adis, Mzee, Sharon,
Dan, Harriet kod Wendy. Oweyo nyikwayo 30 kod ndhuklunda 13. Ringre nogol kirindo mochwari tarik 15 dwe mar 12 higani. Yik mare notimre tarik 16 dwe mar 12 higani e dalane Kaswanga. Nind gi kwe owadgi Wanjiru. Amen.